Jatend piny Kenya William Ruto yango ni tarik 27 dwe mar aboro higa ka higa biro bedo odiechieng' mar dhialo katiba manyien. Ochako tich ayanga pacho ka higni 15 mokalo. Mana ka jafwambo mar Armstrong Osutu alero, jatend piny okone odiechieng'ni biro par kaka mano neno ni lokruoge mathoth obiro ne jopiny pacho kae, kata kamano tich to biro dhi nyime kaka pile. Piny owacho gikone koro kawo okang' mar keto ayanga tarik 27 dwe mar aboro higa ka higa mar timo rapar ne katiba manyien mane opuodhi e higa 2010. Higni 15 mokalo, tarik 4 dwe mar aboro higa 2010, Jo-Kenya nochokore kod geno mar lokruok kaluwore kod paro mar lokruok e katiba mane oketi e nyim jopiny. Ji ne odhi e debe mar goyo ombulu mar paro e wi katiba. Jo-Kenya ne okalo katiba no. Tarik 27 dwe mar aboro higa 2010, mane ne jatend piny e kinde no masani osenindo Mwai Kibaki, ne otelo e nyasi mar keto e tim katiba no, ka nyasi ma kamano ne nyiso lokruok maduong' mane jopiny nigo kod geno mag lokruok e yore mag telo kod chal mar ngima jopiny. Higni 15 bang'e, jatend piny William Ruto koro yango ni tarik 27 biro dong' kaka rapar ne katiba. E ote mare, jatend piny oyango ni odiechieng'no ibiro luongi ni Katiba Day. Jatend piny koni katiba no osekelo lokruok mathoth pacho ka, kama oting'o keto telo e lwet jopiny, pok maromre mar mwandu kod rito ratich oganda. Odiechieng' Katiba Day ibiro lu pacho ka mangima, kaachiel kod apise mag mbetre mag piny Kenya e pinje maoko. Kata kamano, Ruto yango ni odiechieng'ni biro dong' kaka odiechieng' mar tich kaka pile, kendo ni apise mag piny owacho pod biro tiyo, kendo jotich bende pod biro chopo e tich kaka pile. Jatelo no koni sirikal mamalo kaachiel kod mago mag counties, apise piny owacho kaachiel kod sikunde duto biro tayo nyasi mag hingo Katiba Day. Armstrong Osutwa, Ramogi TV.